Kaudhi kaunti wa Migori jogo makedo kod nyangee kaunti wa Migori dwaro mondo piny owacho chiw yo machielo mar nueng'o ne jodongo mapodo mako timbe mag nyangee mar joma nyiri. Maen bang'e yangore ni thothgi koro podo kwame timbego nikech nitie yuto magiyudo. Jafwambo marwa Juma miyowa ler. E giko matwak mandala ng'wen ma otisi kaka kambi ya wasichana mane obage gwego ma Kuria kod jod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane okelo migepe mathoth ka achiel kod rawerego manyiri maromo 200 ne oyangore ni mokom jodongo e gwego ma Kuria koro podo mako nyangee mag nyiri matek nikech en yor nueng'o margi. The women who are practicing, who's doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Kishika wase wa Kimira wapee pesa, yani wawanse muradi ingine watakubali. Selin Rioba makinde mokalo ne timo nyangee mag nyiri kata kamano ni oweyo wacho ni koro koyot mondo jogo mapod timo nyango koro we nyango pod ni koro ok nyamigi machielo mar yudo nueng'o. Ni vile mimi mwenyewe niliona vile Mungu alinisaidia nikaacha na haja tu, lakini niko na shida, sina pesa, hata nyumba ya kulala sina. Rioba wacho ni bech timo nyangee sani kuom nyathi manyaka nyathi manyako en kind gana 2 kod gana 5, gino mabende miyo mokom jodongo koro podo mako matek wechegi mag nyango. Ukweli kukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketwa na 2,000, 3,000. Kama pile wanakatazwa hivi, unakuta mtu anatoa hata 5,000, 10,000. En wach mabende koro sir kod mokom jokedo e wechego mag nyagwego ma Kuria mawacho ni ber ka piny owacho koro biro kod yore mar siro nueng'o mag jodongo manyaka sani pod siro nyangee. Taking them to prison is not solving, it's creating another problem because these are the breadwinners for their homes. It means when she's away, her children will be suffering. People hiding behind culture, others behind religion, and others just for, it's impunity. But the biggest hindrance is culture. Kao pogore kod dhi nyime kod puonjo oganda rach mar nyangee mar nyiri, jokedo kod nyangee wacho ni siro somb nyiri be en achiel kuom yorego madhi konyo e tieko nyangee mar nyiri. Gimomiyo nyangee pod ok nyal rumo e Kuria or in any other part of the country. Tiende ni joma timo this practice ok wach adieri. Like gibro wacho ni gigolo elders mochung'ne meche mag nyangee to the real elders to nitie dala. Jodongo mag dhoodno mar Borana mowuok e kaunti no ma Marsabit mabende nochopiro mandala ng'wenno ne owacho ni chike mane iketo kaka oganda ema bende koro osekonyogi mokalo e kedo kod nyangee mag nyiri. And we are advising even the chiefs to take any person, mtu yote akipatikana anafanya ukeketaji kulingana na mila yetu sasa, kwa sababu majority of the people are still traditionalists, tunaambia atalipa fine ya ng'ombe moja for the purpose of the community matters. Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis 22 e piny Kenya ma nyangee ma nyiri koro pod itimo, kabende higa mokalo nyithindo ma nyiri malo 40 ne onyangi e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori.